luonga na wete balutieno kata wete balo eroro kamano nikora moga jwan aweri jagaje aweri jakach ogene ti mane ma ikao kuwuok Afrika ngeni Kenya kodhi Kenya wabro dhi mbele wabro rito igni mabiro ana ka luore gi kaka bwana Seni Amara iluongo di bwana Opondo an kitajo ni nying mar Senegal tawinjo ka wiya juol kiwacho ni Senegal to nitie gimoro maringe lombro mar awinjo ka koro adwa mana nasik kanyo ma wan kaka wache kaka koro awiti balo awacho ni anana ja Senegal kochakore mwanzo nyaka mwiso ero kama nitie gimoda ng'iyo odiochieng' ma kawuono nitie gik ma jotugo timoga e pap ma wapenjire to magi ang'o ma gitimo iluongo ni superstition kata gik moko ma dhano keto wigi to gin gik moko ma jok moko wacho ni ok gin adier to jok moko be wacho ni gin adier iparo ni e weche mag tuke kae gino mane minyalo wacho ni jatugo nyalo timo kata jatugo timoga to okete pache ni gini ka timo kamae to bro miya good luck mana kaka chako ni kuonde mane wagoye opira mag adhula mag jo primary machon ka ne yudo ka werno was part and parcel of a team yudo ka skund cha riwore gi skund cha to giwore to giloso gimoro to wadhi mbele to ka mapira dwano chakre adhula dwano chakre to yudo ka nyithindo manyiri ma jobeyo chako wero wende moko kiweri to nitie sirimo moro miyudo koro mana kaka iwacho ni World Cup dwa chakore senior World Cup dwano chakre to nitiere timbe ma jotuke wa matugo kata rang'iny mamalo oheroga ni mondo migi tim iyudo kaka Suarez nyathi malake bith wachagi Suarez Suarez nyathi ma tiende bith to lake bende bith koro believe gik mokadi ko loyo bapira ni ito nyako teme okai ngato matin kata nyako temo kae kata bade koro nitie sirimo moro maparo ni makogi to aparo ni nitiere kaka psychologists iluongo ni psychologians machon no keteni gimoro what you believe in is what you profess and it what you confess gimitemo believe marino ema mediteko iyudo kaka Suarez yudo ka en ong'iyo mana nokaji gitimbe mag mayienglo moko maricho to mane ma miye ochalo sadist ma kong'wenyi te ywak to more iparo nyithindo moko makata kane wane class to kong'wenyi kama ji nitie to kiywak to nyiero yani kali gima liti ne maberne kora paro ni seche moko wuoyo kuom superstitions mag football ta ayudo ka they have a big impact in the kind of performance my team might always have kachiro ka players gi kila mora nigi gire moro manyako tim iwinjo ni ng'ama chalo kaka Wayne Rooney nyathi marang'ongo marabondo kapo kodir Wayne Rooney nitie gima Suarez timoga ka producer mara gi director mara nyake to nwago e yamo wang'ia ni ka jatugo ni ka ndalo duto iyudo ni kopo ni odonje pap kata oloyo gol to ng'weyo ga lwete kapok odonje pap ko wacho ni ma en gino ma okete pache ka kelo ne loch odonjo ga to timo ga ni donge so be wacho ga ni gimogore lwete mo onyolo ga no en nyathine ka achiel kod minode wacho ni gima kotimo na experience kelo ne loch iparo ni ben gima dier mana kaka Michael wacho superstitions gin gi impact gima gikongo gitimo en ni gijiwi moloyo gimoro amora koro ong'eni kosetimo joma chon wacho ni gimoro amora mikete pachi to nyaka bedi mana kiketo ni ng'ato lawi to kati wuotho godiochieng' winjo mana ka gilawi koro embe kose nyodho lwete wuodeno ong'eni kanye kumoyude teko koro timre lakini psychologist jo psychologia wacho ni onge teko mora wang'ia ne jatugo Cristiano Ronaldo jatugo masulwe team no mar Portugal ka achiel kod club mar the Great Manchester United kata sani gine mid table team wang'ia ne kama gino ma Ronaldo wacho Ronaldo en jatugo kende mawuok e piny mar Portugal kopogore gi jagol mar gi Rui Patricio matugo kod nanga tugo malwete boyo kapok tugo moro amoro chakore Ronaldo dosoga wiye e rang'eny mopogore kata e seche ma jotugo dhi e yweyo
paro nade ma miyo Ronaldo loyo gonde ma oloyo ga mang'eny. Bada kaka experience wacho belief iyudo ka wan nyikwa jokanyanam kata mane ngima wa makawaida katika onge wacha dhula nitie gik ma wakao kendo waketo mbele kata kaka dhira juoga whatever you believe in seche mi dhira juoga to in gi belief ni ajuoga cha dhi medite komoro tibro yudo kata kiwuok ira juoga cha to kata ng'ama lawi koro yudo manaka kendo koro in gi chir moro makata en be koro luora koro yudo kata ka wacho experience otemo wuondo wa matin ko wacho ni psychologians wacho to kange ni mago psychologians mae pinje mage because what I tend to believe in any adiri bag some of these beliefs ma wan go kech ka ng'ato goro minode to gi nyathine lwete to ng'iyo gi to kiso gi kata deng'wen kapok odonje pa I believe this is a kind of prayer this is a kind of gesture maseche moko nitie mijiwo moro momi in the heart kurana neno ni gi impact a very big impact in the way kaka mpira ne dhegore wang'e ni experience ka jatugo machon ma hapa ni pod en mako record mar loyo gonde mang'eny e club mar Manchester United iluongo ni Wayne Rooney Waza wang'e ni gima Wayne Rooney Waza en gi pache en oparoga kata gino motimo kapok odonje pap nikech owacho ni magi gima miye mijingo jatugo kaka jatugo mamoko ohero chamo gweno gi ringo kapok gi tugo chakore Wayne Rooney korka kore en ohero mana chamo mana chiemo mag kothe cereals mano kama tingo ganda to tingo gik ma kothe gi okoni en ringo ni ringo ok dhi kode maber gi gweno iparo nade jotugo nutrition en owacho ni ringo gweno out korka mano ntiere nyaka coach moro nyinge lalna ma en noketo ni ndalo ma otugo gi joge ok cham ringo ne achonge ni ringo kelo hawi marach e tugo to korka nutrition okan jalonye weche mar nutrition to ka ringo no apani ka en balanced diet manyamono manyamiyo jatugo tugo maber to kane rach mar chame to kapok wadhi mabor e weche mag superstitions gi jawadote mowacho to ntiere jatugo mani luongo ni Pele ang'eni pod wapare Pele chieng' moro omiyo fan mare shati ne bang' tugo kane ndalo manen malo kabisa ituke to komiyo fan neni shati neni ka mpiche koro tuke maluore koro chako dhi marach mo keto manager ne gi joge mo track down fancha mondo ma shati cha to ng'ani nokoyudo shati cha onyeune moro machal gi macha to bang' mano kosemie shati bonyeuni form mare chako dhi malo mane momiyo acho ni superstitions gi seche moko gionge ena mar miyo ng'ato jiwo kisekete pachi to timore ng'ato kaka Ronaldo mwang'iyo ni enoketo ni odwani ka jiwuok e dressing room enemo wuok mogik kendo kodonje papo tiyo gi tiende makora chich mokwongo malotier to Didi mosetiyo ge Manchester kato pod gina mitego kamano wang'e jatugo machielo kapok wadhi kuom Millicent koso director mana Alex obedo nyisa ni wadhi achiel kachiel kuom Millicent adhiambo ka intie county ma Kisumu Millicent kinyalo winja nyiswa ni to jo Kisumu paro nang'o e weche mag tuke mag World Cup to ang'iyo bende gigo ma ji nigodo e paro mopogore ni jatugo nyaka tim kotimre kamano to obedo kod good luck iparo nade in gi jok mage e county ma Kisumu mondo go mbaka odiochieng' makawuono Millicent kinyalo winja nyiswa ni to jo Kisumu paro nang'o e weche mag gigo ma ji okete e pachgi ma gigeno ni ka gitimo to nyalo kelnegi hawi maber e tukegi mag adhula. Erokamano ahinya James Opondo achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu ka endi mar kelonu mago bende motenore kod paro mopogore opogore e wi juok kata gino malit ma bende nosetimore e World Cups kata tuke mag adhula mag piny mangima mosekalo gino ma bende ginyalo paro pachgi chalo nade gi gigo mopogore opogore ma bende dho kizungu kata dho ngere dendo ni superstitions ma bende jotugo timoga e pap e seche ma gitugo gi thuolo ni endi ka uka ketho sang' na teori achiel kachiel ir jogo ma bende gin johera mag adhula mondo mi gilernwa ni
ni to ento ang'o monyalo paro en gima ne malit mosetimore e paw tugo kuma ni tuge adhula mag piny mangima ma bende onyalo paro kod juok mopogore opogore ma bende oganda kata jotugo mopogore opogore osetimo sama gitugo. Erokamano nyakoro Ramogi Juang gi nyinga iluonga ni Julius Oluoch kata Junior Wuod Nyaboda jahera mar mpira mar adhula. Anyalo wacho ni akia ni kachako gi club aja Arsenal maduong', koro tiende ni kadhi e World Cup I expect ni mondo ane jo Arsenal, so that means I must be a fan of Brazil. Koro tiende ni gimoro amora madhi timore wang'ani e Brazil to kapok awacho moro amora I must bet ni Brazil nyaka chope e finals. Mar ariyo anyalo kelo Argentina kalure gi Messi. He's a well-known player. He's good tactically. So far, kang'iyo history, sane Argentina osetugo karibu mechi 32 kapok gi lose. Koro I know they are good to go by. And then gik ma jotugo timo e pap mang'eny, akia ni gidholuo luongo ni misango. Misengini gitimo mang'eny nikech kija mpira ng'ama neno mpira yudo nitie ng'ato kwa donjo e pap idho donjo gi tiende konchiel koting'o aya kineno ka ng'ato loyo wan gi signs, ng'ato nyalo mi love, nyalo mi kiss, nyalo mi hands crossed, they mean a lot. Tiende ni gimomiyo en e pap kacha chande o give back to jomo sponsor e mane gimo kaka understand gimiluongo ni singo. Di bed ja kanisa to dewa wacho singo mar muma lakini ma singo mar piny to gi memories mabe wanyalo kelo gimoro amora mabiro gi berne thothne be biro gi rachne. Achiel kuom rach mwanyalo wacho so far okagomb na chaka ne Luis Suarez moro kachaka ne e World Cup madhi chomoni. That one was a match between Ghana and Uruguay if I'm not wrong. To being an African kaka jarateng mungirore nagombo ni mondo at least team achiel mar jarateng bochopo kacha to ka musungu no maya lit to lit chwere tok chwere modiango kadonje Papago TV adonje adhi arodh ng'ato ni adhi Mark Suarez, but the best memories we can hope for, we are going to enjoy World Cup. The coming World Cup is full of young tucks likes of Gabriel Jesus as Arsenal. We have Vinicius Junior, we have Neymar, we have Gabriel Martinelli, name them. They are young tucks, but we want to see them. Kaka janga chwe wang jumani ube matin, wakwayo maniji kaka Cristiano Ronaldo girikoro ne nyalo bit tenge matin, kagina no kaka jumani ewi table tugo. Erokamano nyakaro Ramogi Juang. Erokamano ahinya machiegni. King'eyo kacha. An iluonga ni Paul Uma, but idena ni Ouma Nyakach. Kanyalo wuoyo an mokwongo an fan mar Man U. Koro expect ni World Cup ni dhi ting'o most of Man U players. Yeah. But aonge mang'eny manyalo wacho. Aonge mang'eny manyalo wacho, but we expect a very competitive World Cup mopogore gi mwaseneno in the past years. Anachako ne World Cup 2002 rather. Yeah, mani World Cup machako ne kan machua. Yeah. Since then waseno tugo mabeyo, but gimanyalo paro ahinya World Cup mosekadho en head mane Zidane ogoyo go Wuod Italy. Matcha pod is as fresh as yesterday in my head. Yani popo kuyo will gi koth head mane Zidane ogoyo go the Italy. Yeah. But again, koko nyalo wacho superstitions, any superstition in gidulu wacho enango. What ni juok. Ntie every team nigi beliefs magi kagidwa donje pap. Ntie maybe goalkeeper maybe en gitawel moro ma oketa kete goal kanyo ma osiko ywero ga maybe you believe ni tawel ko kete do goal to goal ok timango okadhi. Yeah, mano kende manyalo wacho. Erokamano ahinya machiegni aneno kirwako jasi mar Manchester United e World Cup kacha. In gi piny mane to inyalo paro gik mage malit kod misango ma bende neno ka timore ga e paw tuke. Chagi nyingi. Nyinga iluongo ni Edwina Onyango, but jong'eya kaka boss lady. I support Manchester United.
World Cup biro in how many days? In 13 days. To an shabiki madung mar Brazil. Ang'eny kodgi lakini Brazil ema into it. Kada wacho msango ma ng'eyo en mar pel nomiyo fan shirt ne ma utugo godo mondo dhi godo. Bang'e odogo manyo shirt ni moyudo modogo kao modogo tugo godo koro moloyo. Chakre lochno shirt ne ma pod otiyo godo nyaka time neno. Gima paro malit en Brazil gi Germany 2014 semi-finals. Germany no goyo Brazil nigichako gi 5-0 first half kendo kidogo magi loyo gi 7-0 nilit na moloyo. Pero kama na nyaka katieko mana mapiyo. Okay, an nyinga ilongo no Stephen Owino. An fan mar Arsenal. Kenda Arsenal mundiek. So ana I support Brazil. Tachaka support Ghana. Africa teams ne ka support. Kenda dwano wang ni Ghana bote modhi ane kati final moro. Yakwa be wadhi bedo proud kaka koro jo Africa. But koro gimomiya support Brazil nwach jo Arsenal ng'eny Brazil kanyo mabe ng'engie madhi tugo karibu nus mar pap gin jo Arsenal. Gabriel Jesus nitie, Martinelli nitie, William Saliba dhi tugo. Koro ka ng'adi kinyalo paro mana misango mosetimore ga e paw tuke kod gino malit e World Cup mosekadho. Gima ne lit na kabisa e World Cup manotimre 1998 kuma naneno ka Zidane ochwado ng'ato head. Gino ne rach kabisa koro kanye mano mie straight red. Koro kwahero nu gik moko kaka kendo mano chako nuore. Gino ne lit kata obedo ne gikawo World Cup chieng'no to nonego bed gino koro ne onego magi. Nonego gibed disqualified nwach no chwado ng'ati pap head bomie red. Koro gino nok mit ahinya. Koro misango minya paro matimore ga e paw tuke. Misango manya paro mang'eny matimre ga kata diere manani papu gima ne wanyalo kata timo kata gima jotuge go timo inyalo kata dhigo mena moro iketo kati bath gol kama mondo koro taka joka go mpira kabiro to yamo koro kala go mpira no. Sana jotugo ma kaka aneno kata ka gini ki jotugo moko ma ng'ata eno donji pap gutoke. Odonji pap komulo piny kama. Koro jok moko ng'ato gugire mamare ong'eyo gimomiyo odonji pap koloko toke oting'o tiende achiel kama kodonji pap. Koro mago ng'ato be gi msango mamare. Be paro ti misango go kaka inja tugo miwacho nuketo mena bene gin gik matiyo mamiyo kaka nupango timore kata kunupango no kudwa no low magadien. Entie matimore nwacha wanyalo paro chieng' moro kapoda ni primary kwadhigo national ne wating'o mena to noting'o nwago mna jogo 4-0 to mena ni jaduong' more manomi wabwadhi waketi dhogol ne wago gi 4-0 gin ka gibiro mpira ok mna oko kuchecha. Koro mago ntie matimre ya. Pero kamana enya. Mana kamano James Opondo kionge penjo mora wanyaparo ni bende tuke mag adhula mar piny mangima manotimore higa 2006 ne gin tuke go koma bende wanyaparo tuge kind England kod Portugal. Wayudo kanyo ni Wayne Rooney no bende dho kizungu wacho ni no stamp on private part mar jatugo mar ja Portugal gino manomiyo omiye red card gi dholuo wacho ni no wuotho kano tugo kata kano ringo private part mar jatugo wadgi kendo nohinye gino mabende ne omiye red card. Mana achiel kuom gigo malit mabende ana wuon kaka jaera mar adhula nyalo paro tuke mag adhula mar piny mangima manotimore higa 2006. Kopogore gi mano misango opogore koro juok mabende jotugo tugo e pewe gin gik mang'eny yudo ka jomoko bende donje pap nitie kaka giriwore kamoro achiel ng'ato gume diergi to sechego gin gi lemo mopogore mabende yudo ka jomoko bende lemo gi dhochi mabende kizungu dayo ni gilemo in tongues mondo mi ka gichako tugo to Nyasaye otelnegi kata ng'ama gigeno kuome no telnegi mondo ginyal loyo. Ka kamano James Opondo kionge penjo mora taduoko ni oporo gi sechegi mondo idhi nyime James Opondo. Erokamano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Ajanam wach ni ajanam nikech ndalo duto madongo dala asebedo ka adhi manyo mena an jalupo mena. Gima pok nafwenyo gani karo mena ni kare ne tiyo maber nikech ndalo mana somo e sikund sekondari mama Kasembo ne wan gi jotugo mopogore ka kocha marwa ne iluongo ni Mr. Rien. To Rien ne nyiso wani ka wadonje pap to nyaka wirre gi mora nguro
mondo koro ka ng'ato notiyo gi yath moro to kik makwa. Ok ang'eyo omena kare ne tiyo, abro duogo mondo ang'e ane wach mar omena no, nikech kar omena tije ng'eny. Ok en mana gimoro michamo kende. Nitiere jatugo moro experience miluongo ni Ivo Mapunda, mane tugo ne club mar Gor Mahia. Ne en gi tawel moro kanyo. Taulo moro ma ka penalty chopo. To koro ene mikawi kete gol. Ipare ni gigi konyo jotugo. Mano gimomiyo an awacho ni gigi kony ma gimiyo jotugo en aena mar motivation no, teko no. En ne wach niya, jotugo tete ng'eny gi nigi superstitions kata gik ma gitimo pile pile. Kata Mapunda no, yudo ni sate mar penalty niketo tawel no. To be ne gikonyo te. Iwacho ni ja Nigeria koko nini kowacho ni over diba to ok donje net donge. To ang'o momiyo gionge kate World Cup one. Aya, Mike. Yes. Nitiere gik ma ji wacho mang'eny. Iwinjo ka jo Kisumu bende mana gi make gi. In be ko mana ni in gi make mineno ka gigo makonyo jotugo. Ndalo mane utugo chon. Yes. Ang'eni ni jatugo ma thiring'inyi. Ang'o gir manotimo mopogore gi ma jo Kisumu nigo e pachgi. Awinjo ka jawinjo marwa wuoyo kacha maber ahinya kaluwore gi gik mane timore e sports. And kaparo sirimo mane sports machon go nigo, there was no money involved, but ne nitie teko mane ng'eny, yani people invested a lot of their emotional thinking e gima ne gitimo no. To ne nitiere ndalo moko ka kori nyisowa ni ka timbe ariyo te odhi kajuoke. Ng'ato nyaka tur. Some of these things were being said. To negatimre? Negatimre. Iyudo ka team ni nonindo kajuoga, to macha bo nindo kajuoga. Ka gibiro tiyudo ka a player moro nyaka ture dier pap ka, nyaka hinyre. And these are things that we ne waneno gi ka gitimore. Kech ibro nyiso ni uneno jogubes en we got Nyabondo kacha. Jogubes odhi romo gi jo ajuoga moro. Tiyudo kata ka jonaki base be mane koguta malo nyaka kanyo bende odhi kajuoga moro. Tibro yudo ka nyaka tie ng'ato ang' ne ture pap ka. Kata red moro nyaka ang' ne wuogi. Kora paro ni mana kaka wacho ni a human being is more spiritual and more spiritual than physical. And that is the reason why some of the things mwawacho kaka joka nyanam ni gini kitimo kama to bedo kama. Mana kaka kidhigo dala tiwinjo ni nyaka ting' le. What does le mean? Le no nitie gimobro konyi go mbele kacha. To kata sirimo mar paro kumi wuoke, nikech kidwa dhi mbele to you must think about your past. Kidhi tuge pub cha to mondi kis kata lweti kake wacho ni jatugo Suarez kiso lwete cha okiso picha cha. Tende no wacho ni I'm not playing for myself. Kola mo Nyasache to nyiso Nyasache ne anto koro kama antie pap ka. I'm representing a family mamara. Nyathina ni ka is watching. And history mabro mek kawuono ni bro konyo nyathina. Koro tende ni koneno picha cha to mede nitie psych moro mamedore ni. But all in all, kaka watime bupogore. Kila ng'ato timo mare, kaki wacho omena no to nanene, mabesi chemoko omena ni neno. Nyalo kata buogi go. Ng'ato nyalo kawo kata gir tong' moro, ginene pokla mar tong' kama, to bolo. Tigeni kineno tong' ni mibuok, tiwinjo mana ka koyo chako chami. Nikech we believe ni to tong' ni ng'ate chame ndara kana. Onge kaka pokla mar tong' onego be ni yude dhodi gokinyi tino ok chamo tong'. To kata ki yudo mene gol, to mena ichame ot. Omeno biro ho mang'eny gol. Kinene to kilo kanyo to mpira tami goyo. Ichako wacho ni jogo nigi yath, to kisewacho teko ni orumo. VOJ wacho ni jo Arsenal riambo ko tit mach. Ni ka jo Kisumu wacho ni nus mar team mar Brazil oting'o mana jo Arsenal yawo. Jo Arsenal dhi uma bor yen ma jotugo ariyo. Gabriel Jesus gi Martinelli yawa jo Kanyanam. Wang'ene jatugo machielo jagol mar team mar Belgium kendo tugo club mar Real Madrid iluongo ni Courtois ki ing'iyo embe gigo ma en gewi owacho ni kinde duto ma jatugo ni igoyo picha ka wero wer mar pinygi kata national anthem donge Courtois muloga lembe bang' mano kapok orwako lep tugo oro ote machuok ne minode
ni kik manyi nyaka tugo rum. Kapok orwako nanga mar tugo, odonje cho kuma ogoyo picha mar selfie kendo oro ne osiepege 4 mantiere e piny mar Belgium. Bang' mano orwako wuochene gi soksi makorka acham mokwongo nikech otiyo gi lwete makorka acham seche ma otugo. Mano jatugo iluongo ni Courtois. Iparo ni ma bende miye mijingo moro dong? Bana kama wachako kelego mokwongo cha. You are going to if the team gimoma very important if they idonje pap. You don't expect kata ni jaodi seche moko no kone mipira ni embe koro dwa no gochni onyalo confuse igo nikech ngeni simbi ko ywak seche ma ine dich moro to nyalo divert your attention. Koro bagi gin gik matiyo. Dhi kata mana kaka iwacho no dhi e od konyruok to ogo selfie seche moko ko dhi bago selfie no en muneno kogoyo but gik motimo kacho pogore. Indalo yudo jomoko ma kata kidwa dhi tiyo to en gi tension moro manyako donjo ure matin ogine ne gol muya manie iye, yani nitie tension moro ma seche moko jomoko you might think is en ng'amo setugo igni mang'eny but nitie buok moro ma seche moko gine ne iye moro owinjo ka gima koro lodore koro dwano koko dhi to pondo nwecho matin koro kowuok to walk and a little bit relieved. Koro I think some of these things we do them to kwangega ni watimo gi nango but king'iyo events kaka iwacho ni Courtois timo no iyudo ko wacho ni okuongo gocho na minode mondo kik gochi kasto dhi odonjo kacha to dhi go selfie mogono kwangeni en selfie aina mane ogo selfie do wabro neno ko oro selfie moro selfie no kende mo donjo ne kacha kasto rwako soksi ne ochako gi lwete ko makonye koracham miwacho cha o believe left hand mare chalo gimo ado olamo lwete makora cham no wacho ni ma lwedo mamie chiemo koro nyako kongo gwedhe mokwongo kongo rwako wuoche mokwongo rwako socks ma left kasto chako rwako kata gloves ibo chako yudo mana korwako ma left mokwongo tiende ni en kako se believe ni te gimo se bedo ka konye nikech okay gat manyalo timo you can't repeat something like 10 times kok make kagino close gimoro Ochieng Emmanuel awacho ni Ochieng Emmanuel en jatugo bende ma mathiringenye en bende jafwambo Ramogi TV sani en yue matin awacho ni gin negi mano ndalo mana pano gitugo seme maja seme ne awacho ni semerada rata samerata ondik rata awacho ni gin negi wicho moro anguro ka gisechamo anguro no alafu ka gidonje e pap to team magitugo go cha bro kowinjo sucha anguro to gibedo kod kech to giol ka giseol to koro wadhi jatugo machielo ma osetugo ne club mar Arsenal iluongo ni Cesc Fabregas ma bendo setugo ne club mar Chelsea wang'ene ni to Fabregas ni ento en gi pacho timo gana jatugo ni nani kod team mar nyodho tere mare nyadi 4 tere mano miye gi minode kapok odonjo e pap ma en gino ma olero ni nikelo ne hawi maber mano iluongo ni kissing the ring. Iparo nade joma nyiri kare be kata mon be nyami wa maber sima majitugo nikech ndalo duto wacho ni kodonje weche mag tuke to joma okay ni beduru tenge nikech koro wadonje pap. Iparo nade Cesc Fabregas kaka wacho no gini no wuok kuom minode no ko wuok kuom jaherane moro machod mane gisechwanyre godo koro gimwafwenyo en pod ni juok ni kata superstition gi otimo tich ariyo mar mijingo kendo mar miyo opponents kata jomutugo godo luoro teno ka jogi osewicho ka namisomo no ni giwicho moro anguro to wang'eni anguro ji mang'eny oluoro kido jo Kristo giluor kata jo Islam go weche anguro gidwa winjo kabisa koro magi mano migi ng'amiero koro mijingo kata jiwe koro kineno ka Fabregas osenyodho tere mare no iwinjo ka olo kuom ikoyo na chinge ni nyako luor kata koro tugo mano nego bed ni tugo maber koro iwinjo ka luoro moro donje tiyudo ka yudo nafas ma timo maber en wang'ene Laurent Blanc ma ndalo mokalo bende ne en kocha
mar tim mar France. Wang'ia ne ento ochaloga en gi paro mage ma otimoga seche mane otayo tim mar France. Kinde mane otugo ne tim mar France tuke mag World Cup higa mar 1998 no nyodho wi mane en jatugo wadgi Fabian Barthez. France nodhi nyime gi tugo kendo loyo tim mar Brazil gonde 3-0. Mai Bana kaka wamedo dhi mbele gi mazungumzo kiwaziwazi wane. Adoke wachanguro chamatin. Wach ni jomoko dhiga kajuoga kapok gidonje pap. Tiwacho ni anguro every other time iwijo na anguro ema kama Nyasaye ubongo nyakalaga odire jochiende. Koro matin ni jachien kone na anguro to luor. Anguro ni en gima ji te wacho ni en ochalo gima ni jochiende moko bede kuome kanyo. Koro seche manuse wiche no. To kata ka ng'ato bende oting'o omende moro, omena ganguro koromo, tanguro nigi teko. Koro yudo ka olo kuom joka koyo. Kiwacho kuom Cesc Fabregas ni eno okiso tere mare. Tieni mokwongo iwacho ni jo Africa wato ni wabelieve ni seche midhi e lweny to konego bedi romo gi dhako mora mora. Koro tere mare ni kae ma in go tiende no onge buti. Tiende ni pare apare tere ka. Ete ina kuma entie. Kech ni wacho ni joma mine seche moko kata kanudhi e lweny tinya yudo kunyi ni ai wuon ng'ane to ka kori dhi minyo rita donge ng'a tieni konyisi kamano to osego chunyi ko kamano to gokinyi no bidwa chiewo ni dwa dhi goe kata tizi ni moro to maki gi chonge otuo ni kiki wuogo mondi iwe matin dongi ol tami gi tizi kori dwa ni jotuke madongo gi yudo ka gen jok manie camps kama mononge. Koro the only way monyalo paro go chiege monyalo paro go jaode en through the ring. To embe mondo nyis ga jaode da pariga every other time. Tiende dis chema kadonje pap. Tibro no kasi kaparo mana ring. Tiende ni family na koro is kept united. Koro seche motugo to kopar ni koso ng'ato bende nitie modonjo oda kucho dhi ketho nikech an koro ane tugo. Koro paro ni superstitions gi as an African to some percentage ayiga kode wacho ni en gin gikatiyo en mana ni koro nikech Kristo bende oja religion bende obiro mani mala ahinya koro seche moko nitie mwaparo ni gikwa mane wabelieve moko mag kipiny ma oko wache wach Nyasaye ni gin ogiti to gimbe gin mana giteko kendo anyalo wacho mana kata kaka iwacho ni jatugo ma blank bende nodhi to okiso bald mar wuoyi wadgi e pap kucho. Tende no believe kuom Barthez ni. Onyise ni bwana ine ja goalkeeper ma kimakonwa gol kacha to watu wadhi temo waloyo. Tende ni kiki yie mondo lo. Tende no medo jatugo wadgi cha mijingo. Otherwise anta believe ni superstitions gi kata gik maji iluongo gini misango maji timo kapok odonje pap gin gik manitie to kendo gin gik manigi teko manyalo make a difference. Alice nyara Kawino wacho ni opondo aneno Kuku World Cup joma mine en gin hawi maber ng'ama wacho ni kik wago simu kwani jotugo donjo gae pap gi simu mago koro ji osechako ba wach koro mano ji ba wach iparo nade experience tuke mag World Cup timbe mawuok e pacho e Africa iwacho ga ni jo Africa wan gi iluongo ni juju jo Africa nigi juju iparo ni ka juju nitiere iparo ni Asamoah Gyan dowito penalty mane kindigi kod tugo mar Ghana gi Uruguay. Erokamano. Emomiyo poda wacho ni gigi gina mag miyo ji mijingo. Macha ne Ghana to kwang'iyo Africa ka onge joma pod omako weche mag voodoo gi juju gi juokgo molo jo West Africa mag Ghana ma Nigeria gin dhika juoga oken gimi pando kaka kaluo kama kidwa dhi tipondo gin nono kendo ging'eyo en gima ji en mbaka migoyo ka piny ler geni kaluo ka igoye nono to ne kaka penalty cha notimore to den emomiyo poda wacho ni ka gigide tiyo Africa nachi wacho ni juok ma black magic tegno moloyo white magic mar wazunge Africa ema de koro ka World Cup
toke to toke to nyaka sani kata penalty cha mano miyo bedni wachope semis mokwongo nogore onono. Mike iparo nade kanyo koro adwa wacho ni African voodoo or African magic neniani agi teko mang'eny chon kane pod Africa ne pod luorore kukuwa matindo tindo mag gwengewa but when the world became one inyalo yudo ka jajuogi maduong' me paro ni dhire no kare ne wasenyiewe nikech en gino timo biashara seche moko no osenyiewe gi team machielo no ibro yudo mana dieri batimore ibro yudo ka chieng' ma kata gian ne luso penalty inyalo yudo ka javudu mane gidhire nokonyiso gi adieri mar wach ni ya dhani asemi ng'ama chielo sani chone ajuoga kidhire ajuoga nok nya savo jiaria at the same time but sani pro do ka ajuoga ma Esperance dhire e manga bwana senior bang dhire tema bano tiedo bende kugo chak dhire koro luore gi ng'amodhi mokwongo gi ng'ama ogolo gima chiwe emomi yath mar adier jomoko mi ame omena to ng'ato nitie momi opuk ng'at machielo bo mi kata mana yier animal moro mapok nonenore kore pro yudo kata large paka kore yudo ka gigi ema seche moko miyo the world has become kasi yudo ka coaches be ma coach wa in Africa yudo ka most of them from the white man's land kore bro yudo ka nitie gik mabe ok ginyal yie mondo timne teams magi makata gimbe ka gia kucho to ginya ng'ama ber na dier ata biro coach ka to gweng'wa be tugo jo thurwa tugo mabe seche moko una kacha cha to support team gi do coach ne ke macha to pesa lakini chunye mar adier to nie to piny gi otherwise voodoo mar Africa nitie lakini sani the world is one miyudo ka koro ng'amo usnego mokwongo cha ema nyalo succeed kode watieko kuom dakika achiel ka waweyo team mar Brazil ma jose wacho kuom ndalo mathoth ni nyalo kawo World Cup nyiriri 20 kende iparo ni Argentina nyalo chopo kanye gi Lionel Messi nikech Messi tugo World Cup ne mogiko jegi ni 35 e gima ng'eyo ni wang'ni World Cup ikawo gi team ma South America Messi nyakawe kata gi nyabedo number 2 lakini top 4 nyaka gibedi kata Brazil kamano. Mike. Yes. Messi is an old dog today and I don't expect he will do much. Podwad dog mana kama ne wawuecha though I would be watching for an African team but Brazil has got the biggest chance in this tournament. Otherwise thank you so much. Erokamano nyakora Mugajuang kamano kaka wachope giko team mar Brazil wa liekni nyakora Mugajuang jogol Alisson mo tugone club mar Liverpool Ederson Manchester City gi Everton matugone Palmeiras Jobak gi Danilo matugo Juventus Dani Alves matugo Pumas Alexandros Juventus Alex Telles Sevilla Thiago Silva Chelsea Marquinhos PSG Militao Real Madrid Brema matugone club ma Juventus Judiere Casemiro Manchester United Fabinho Liverpool Bruno Guimarães matugone club ma Newcastle Fred Manchester United Lucas Paqueta matugone club mar West Ham kwa Chelsea Everton Ribeiro matugone club mar Flamengo Joloyo Neymar PSG Vinicius Junior Real Madrid Gabriel Jesus club mar Arsenal Anthony club mar Manchester United Rafinha Barcelona Richarlison Tottenham Hotspurs Gabriel Martinelli matugone club mar Arsenal Rodrigo matugone club mar Real Madrid Kachel kod Pedro matugone club mar Flamengo kanye mochopo giko machendo Kuku World Cup nyakora Mugajuang wago niro kamano kuom bedo kod wanya kana wachake saa biro gi news nyakora aneno ka en saa biro kod dakika par kod abich kamae aneno ka jo mbak ndalo kore mar donje papa nyakora Mugajuang kikidhi mabor kaka pile nyinga en James Opondo Senior jo yoma katwenga Portuguese Park joradeda duto erokamano kuom bedo kodwa director mana ilongo ni Alex Obadogudo yoma kabudha gik majo kabudha timo okwadwa wacho niket wanjo katwenga okwadwa dao kachiel kod producer mara ilongo ni Ivy Jalango ma wuoda wuodi gine ngene en japinjareyo Jalango malo kuchicho kachiel gi wuod ko yugi bed kod odiochieng' makare nya kwara Mugajuang.